Nyakorongo jwang dakika ni 38 tok sa pagari mar okinyi machiegni manonro mar gazet nyinga Sharon Ngao. Kiny makawuono wantiere gi Daily Nation kanyakla kod The Standard mana ka pile pile waneno ni gazede ariyo thor weche maneno komi pek brano ka chalre Nyakorongo jwang otendre kod achiedh nade mopogore mabedo osebedo kaneno e duond bura mano mar ODM okosebedo ka loso gi duond achiel Nyakorongo jwang kantiere kweth moten kod Sifuna Nyakorongo jwang mabende osebedo ka seyo dwaro mano mar ODM mar lalruok koda kweth mano mar UDA. Ano kanyo ka gindike ni things fall apart. The Standard okete mana ni captured. Duto te ado kelo ni nonro mar gazet okan kenda antiere ka gi jafwambo Julius Otieno. Julius machiegni. Erokamano Sharon. Achopo mondo wanane gima nitie yo boke makawuono. To mana kaka sechake no en mana weche mag ODM emantie e mbele mar oboke ariyo wan go mar Standard gi Daily Nation. Standard wacho na chalo gima ODM omaki obedo captured to Nation to wacho na ODM chalo gima pogre things fall apart gik moko ok kare e chama mar chungwa gin sigana mang'eny ang'en madhi ng'iyo monyalo ng'iyo lakini ng'eny to nyaka ng'ato kaka oboke wegi osomo won lakini sigana to chalo mit lakini ODM wachne mbele kawuono. Aparo ni wacho ODM ni pod biro bedo ka bede gazet kende weche manyien kinde ka kinde nikech weche mathoth osebedo ka timore ODM ahinya motelo ne NDC margi mabede gi chane dwe mar adek mano mar higane. Standard okete mana ni captured gi dholuo locha en oteke chaka gi moteke takene ngotek ka nikech aneno ka picha magichiwo en mar jatend piny ka pidho oburu ginga mano gai mar ODM opidhe kek. Aparo nochaka ne gi Daily Nation Nyakorongo jwang. Daily Nation ondike kanyo ni things fall apart. To watch things fall apart ni ang'o osebedo ka timore Nyakorongo jwanga. Migosi Raila Amolo Odinga ogai bachon mar ODM nong'ielo rengo e kinde thuolo mar dweche 4 mosekadho. Ting'endo osebedo kotayo ODM e decades ariyo mano higni 20. Bang' tho mare to koro chal ka gima gik moko ruombore. Koro bang' dweche 4 kende bang' thone koro party ne mosebet kotayo kuom higni 20 dilwar ama temo pogre bang' dweche 4 bang' thone. Waneno ka mbele gazet mar Daily Nation nitie picha mapogo kikundi ama groups ariyo mantie ODM nitie moro ma jatende en Sifuna men Secretary General manyocho gol lakini court nyocho duoke tribunal no duoke then kikundi moro cha to en mar party leader Oburu Odinga diere kanyo nitie machungwa mosepog tiari nitie jok moko dwa koni jok moko dwa koni inano piny kanyo Babu Owino wacho ni koro osegol lain matene in koni in korwa ama in koro Oburu matene pogruok mantie e ODM sani koro osebedo mayanga kabisa ni koro wan jog Oburu to Oburu chal ka gima temo support Ker Ruto Sifuna gin jog Babu Owino gin gi Winnie Odinga nyaka Governor James Orengo to gin giwacho ni ODM nyaka bed candidate margi ok gidwa ni ODM mondo dhi wuo gi UDA mar bedo coalition manyalo bedo ni support Ker yiero mar Ker higa mar 2027. Aparo mane kama wachuoke maduong' nitie kikundi madwaro no ODM odhi owuo gi serikal ama go party manie serikal mar UDA to nitie party mar nitie side ama pogruok moro e kikundi moro e ODM mar Sifuna mar Orengo mar James mar Babu Owino Godfrey Ososi mawacho ni wadhi kaka party achiel kikwa the support yiero ama re-election mar Ker William Ruto gidwa ni gibed gi candidate gi mondo ja ODM ema odhi ochung Ker higa mabiro ka yiero chopo lakini jogo buru wacho na pana no wasedhi kalo e Central Management Committee bwadhi nyaka nek bo winjore no ODM dhi chako wuoyo gi UDA mondo gitim gilos coalition madhi e yiero ma higa manyien kanyo mantie pogruok maduong' e kanyo mantie pogruok to lalruok makamano bende ma kweth mar Sifuna bende ok twa ka bende giwacho ni mise mag ODM gin kata mna mage to dibende chungwa ni kako osepogre mana kaka iswacho jaod bura mano mar Embakasi East Nyakorongo jwang wache kanyo gi dholiech a line has been drawn in the sand. You are either on the other side or on this side. Korero jokone gi jokocha chadier makende Julius bendo osebedo kora mna kwane no rombe mag siasa. Ntiere jolinda ground gi jolinda wananchi. Koro kila kikundi linda kaka gidwaro joma wacho linda ground joma wacho linda wananchi kikundi mar Oburu wacho linda ground kikundi mar Sifuna wacho linda wananchi
to aparo ni pogruok mantie en mana wach mar higa manyien, yiero mar higa manyien. Nitie jok ma pach jogi opogore. Jok ma pach gidwaro ni giwinjore gi Ruto mondo gidhi mbele gi Ruto, jomoko timo wacho na pana. Kapo ni wadhi support party moro mopogore gi marwa, to party wani nyalo dhi piny. Mbi mar party wani nyalo dhi piny molo kaka sani entie. Koro walos party wachung ng'ato e party ka mondo ger party, mondo party obed kaka ne entie chon cha. Kane Raila nitie, Raila nochung kaka president e ODM kuom higni 20 go. Raila nochung e party kaka presidential candidate ma ODM ndalo 4. Matien mana higni 20 go chako ne ODM los, Raila osebedo ka chung presidential candidate mar ODM higni go te. Onge higa kata achiel ma yiero ma Raila ama ODM ok ochungo presidential candidate. Mano gima Sifuna giwacho ni party ka waweyo ni koro wadhi support ng'ato ma wanwango candidate marwa, to mano party mbine dhi dok piny. Party wak bedo motegno kaka nyocha entie. Kanyo mantie pogruok. Tekini ma jaod bura member kasi East koro wacho ni nitiere line moseketi. Wacho ni a line has been drawn, osegor kanyo, to oburo ginga nyakorongo jwang' meno gai mar ODM. En koro kako reho wacho ni party mar ODM en kaka club. Yes. Manyaka olu chike. Democracy doesn't mean chaos. Wacho ni democracy kada mana bedo gi demokrasia. Ok nyis ni nyaka bede gi gwandruok mako i party. Mabere na dier, kantie chike mag party moselu, kantie organs kaka Central Management Committee, kaka NEC, kaka NDC magipango no. Kapon body ama organs kamano sebet piny bosewinjire gimo, ber koluwe gima usewinjire kaka party. Kata kapon tie gwanyruok moro ama ntie ji ok winjre maber, lakini seche ma une close door meeting moro makoro ji ok wuog oko cha, ema koro nyalo wache gigo no ma ok ber maber, makoro kuwuok kanyo to udhi wuoyo dhok achiel. But ka koro gini osewuok oko mar public, makoro kila ng'ato ng'eyo no ODM sani osepogore. Aparo no ka Oburu Odinga e party leader, sani koro kila kitu stop at the party leader. Kapo no onyalo bedo gi jogo nyalo advise ama nyalo bedo gi paro moro mamondo mi luong kikundi ariyogi mondo gibed piny. Kop sani koro ene jatelo. Ene jatelo mar ODM, ene party leader moseket kanyo kaka ng'ama chung no party mar ODM te. Party mar ODM duong' en gi ji mang'eny, ji pach gi opogore. Koro ber ka eno won kaka party leader okelo jogi piny, okelo Sifuna gi jogi, oketo gi piny, owuo kodgi mondo gine ka ginyalo winjore mondo party obed achiel. Ko kamano tangen ODM dhi pogore, tangen jimoko nyalo dhi kone, jimoko nyalo dhi kone, ma party nyalo bet makoro kata oge kata teko. To wach ma kama obiro bedo kwang'yo ni NDC margi biro bedo machal nade ma bende gichano chieng' tarik 27 dwe mar adek mano mar higani. Wach ma bende Sifuna bende noseramo ni en pod en jagoro. Tadiera kaluwore koda ite mar 6 gazet mar Daily Nation, doho bende koro wacho ni koro kaluwore koda iwacho ni duond bura mar ODM ok nyal dhi ataro mar chik kaluwore kaka nothiche godo oko. Wach ma bende aput mawinjo ng'ur mago mag duond buche, the Political Parties Dispute Tribunal, bende nochiwo ng'ur margi e wi okang' makamano. Nyoro nowacho ni ombo chopo e NDC kanyo kaka jagoro. Tribunal ne owacho ni ODM kik kete Kenya Gazette ama official gazette mar sirkal lokruok mar holder mar office mar Secretary General. Matina ni woman rep mar Mabusia mane keto kar mondo kaw kar Sifuna, okodhi kaw kanyo nyaka kes ma Sifuna otero mbele cha tie kama winj ba jogo ng'ad bura no ka ginyalo neno ni to Sifuna nigi kes kose onge kes. Lakini kata kamano ng'en kochopo dwe manyien NDC bende dhi amua. NDC nyalo wacho ni wagolo Sifuna ama ok wagol Sifuna. NDC e organ maduong' mogik ma ngi kila ng'ato ma make decision ma en ma decision ne gima osewacho mane giko mane final decision. Matiene ni Fate ma Sifuna ok nie court kende, pod nyaka mbele mar delegates kop nyaka jogo yiere gi NEC ama gitamre gima NEC owacho kalure gi position ma Sifuna. Ang'e lit mar siasa to kwako gweng'e mopogore nikech kweth mar Sifuna bende iseyo ni chal ka gima gitiyo machiegni bende gima nene jatend piny mar 4 manu Uhuru Kenyatta. Kweth ma moro cha bende iseyo ni un bende nitie kaka jatend piny ema ketho party wa. Mana kamanya koronga jwang. Chetwa kama kamana dhi bedo ka donjo godo saa 1 mano mar okinyi. To kata kamano Julius, e ite mar 7 wang'ini wadonje hiko hala manyien mano mar higa mar 2026-2027. To
budget kisomo ibro bedo kisomo dwe mar 6 budget mabiro ibro bedo kachako tiyo dwe mar 7 Nyakorom Gajwang to kaneno e ite mar 7 yes chal ka gima pok mar budget mano mar higa mar 2026-2027 bro bedo mathoth inyalo paro budget ma sani watiyo godo ne mar siling trillion 4.5 yangore ka kaluore koda budget policy statement mano ma higa ne chal ka gima budget dhi medore nyaka kwan mar siling trillion 4.7 to magi bende chal ka gima koro chal ka gima en kisera mar siasa kaluore koda singo mopogore ma jatend piny osebedo ka singo ne oganda ma pacho kae ite mar 7 atemo somo sigana ni be asenyaka bedo ka somo budget policy statement manyo gol gi John Mbadi ma en minister mar wenje mag omenda king'iyo bokon jogi wacho ni chalo gima Ruto chako sero jo Kenya kuom duoko gik moko piny ama keto projects ama maendeleo moko madhi moro jo piny ma mondo miyo yiere higa manyien kineno ong'iyo gini for example Mbadi nowacho to sekata kete budget policy statement ni gidhi duoko osuru piny mar jok ma yudo mshahara mar 50,000 kadok piny but kiyudo 30,000 kadok piny to onge osuru midhi chulo mano be achiel kuom gik madongo iye kae king'iyo for example gimoro kaka ma fertilizer subsidy jo wacho ni extend fertilizer subsidy gik moko ma kaka road project extension mar railway koa Naivasha nyaka Malaba bentie project ni jogo expect gik moko kaka expressway dhi yawo piny kaka sana western ka gitieko loso barabara masani gitemo loso koa Rironi nyaka Mau Summit atiel mag gik moko mag duoko yore mag chulo osuru piny gik moko makelo development ama project madhi miyo jo Kenya bed ka gima gimor gi telo mar William Ruto mondo miye second term e higa manyien mar yiero matin en policy statement en chako loso budget ma higa mabiro to king'iyo projection ama gima serikal temo timo gitemo duoko gik moko piny lakini to bed ni en kisera mar ombulu nikech ing'eni yiero maduong' bende kayo higa mar 2027 en mano ombulu kapo ni jok ma yudo for example msara mar 30,000 kadok piny jogo gin ji mang'eny malich kapo ni golo nigi tax no ni koro gin okagichul tax mora mora jogo nyalo mor kodi mana en yo mana masero ombulu koro kata jogo dhiye kod ok dhiye kod ok wang'eyo lakini king'iyo gima duong' kama en ni jogi serikal chal gima gichiwo thuolo sana mar kawo gow giwacho ni that window has been opened matire ne kata kapo no tax ama usuru mochulo to dok piny serikal dhi holo gow mang'eny gow ni pod dhi duogo nwan to konyo chulo gi yo moro amora ka yo mar taxes king'iyo sigana ni maber kora kian gidhi timo nang'o koni jatel ker dwa ni mondo jo Kenya bed maber ama otem selo gi mondo oyud ombulu koni to dhi yawo chal ka gima wawinjo wega kuom thuolo matin kata mana kapo nono ni inyalo yiere kendo to koro biro bedo kwa winjo pek kuma winjo pek kop nyaka wachul gowni kaka jo Kenya gowni ok en mare kaka ker en wan kaka jo Kenya to ite mar 7 Nyakorom Gajwang bende ang'eni wadwaro dhi mapiyo kaluwore koda thuolo madhineno ka ng'ado wa ite mar 7 Nyakorom Gajwang bende piny Kenya chano yawo tong' mare wacho ni tong' mar Kenya gi Somalia nolore kind thuolo mar higni 16 mokadho sani ichano yawi dwe mar 4 wach ma bende biro bedo ka yawo ohendni mopogore opogore ma bende osebed ka itimo e tong' mar to gimomiyo nolore en kaluwore koda nok mano mar arita kwe taparo ni mawach madhi beto gi ji nyalo wuoyi mang'eny kop kiparo ndalo mane kero wacho ni jok ma North Eastern koro nyalo yudo kipande ama ID ka onge wach moro amora mar vetting ni penji questions mang'eny ka jok man gi lony e yore mag arita kwe nyalo wacho ni chal ka gima labda kero seneno ni sani yore mag arita kwe North Eastern ok rach ahinya emomiyo amo nodhi oyaw lakini jomoko nyalo wacho ni labda oyawe nikop siasa ama oyawe nikop odwa mondo jokono miyo kura higa manyien tek ng'eyo koro akian yore mag arita kwe sani beyo yo North Eastern ana yo Mandera ama oyawe nikop labda siasa odwa kura ma jokono
mangen gima dhi kelo debate ama dhi kelo wuoyo matin mbele ka sana sana jok mo olony gi weche mag arita kwe. Mana kuma Nyakorom Gajwang' ite maraboro bende naneno kanyo ka ogai mar obila Nyakorom Gajwang' Douglas Kanja bende nodok ne senators e pachoka kaluwore kod dwaro mar governors ma bende osebedo ka seyo senators. Dona governors bende ka kwadho e duolo margi bende noyango senators 4 mosebedo ka kotogi. Sani Douglas Kanja Nyakorom Gajwang' meno ogai mar obila en medo chiwo siem ne governor kapo nono ni governor tibuono mar chopo nyim committee mar bura mar senate biro maki kane antie nyoro to senators osebedo ka bedo gi gisebedo ka giywak ni wakono governor no bi to governor kodwa biro mondo ogiswan to gitig pes jopiny nade. Koro senators ok nyal dhi mako governor mondo kele committee kose gisini biya mosamoni iridhi biro won ka poni tamri biro gima gitimo onge. Koro ne giluongo jatelo mar obila gi penjo to kapo noluongo senator kata tamre biro wa oro ne summons tamre biro watimo nango. Nokono ne committee ma bedo led gi Kajwang' ni kapo nitie gir kabila no to ndik na barua mondo ngisa uru chiemo dware governor no anadhi make takelo mbeleu mondo odwok mondo oteme lero to pesa mar jopiny manomiye cha ama manotere e serikal mare otiyo go nadi mondo accountability no wacho is not no wacho no accountability is not a favor. Kila ngato nyaka wachana nyaka ket mana ratiro to pesa manomiye nen marom kama atiko de kama agero barabara gma timo go kama mondo kila kitu obede lero gol wach mar mibadhi e serikal mag counties. Kopogore gi Nyakorom Gajwang' iti gazeti mar 10 gazeti mar Daily Nation bende neno ka wach bende nitiere ka ahinya wach maber ne jogo eko ma bende nosedhi e retire. Iwacho ni good news for 7,000 retirees. Pension ibro bedi kimiyo machiegni ne wach ma bende nosingnu kanyo kod jatend migo mochung' ne weche mag omende pachoka mano John Mbadi. Koro retirees oriwo nyaka jopuonje nikech kinde mosekalo bende jopuonje mosedhi retire bende na ywak ni ok osebedi kichulo gi omenda mano mar pension. Aparo ma wach maber. Koro akiene wach maber ko tinges simobire be labda en seche mar siasa kata kamano kata be en siasa ok en siasa jok mosebedo ka umia ka gisetieko tich sirkal koro gidhi e gwenge gi umia sana jopuonj ng'eny gin jopuonj gi ng'ato osetieko tich gimochamo onge ochandre abaro Mbadi otimo gimaber mondo omigi gibed at least go hope ama gibed gi ngima maber bang' tieko tich ne sirkal. To bathe konyo be Nyakorom Gajwang' weche motenore kod somo deche manyoro naneno kanyo ka migao mochung' ne weche mag somo bende nogolo koke ahinya nonro ma bende gisebedo ka gitimo ne weche mag mibadhi. Takiani Julius eka jafwamba kendo wach makama ton wapamne to koso osebedo samuoyo ng'ato kosebedo ka timo tije e yo makare nikech ka koro ndiko kanyo kata mna pok wayango kata mna moko kuom weche mosebedo ka timore nemis ero data kata mna nonro bende yango ni Ministry mar Education migo mochung' weche mag somo no save nokungo siling milion 912 mano third term mar higa mokalo kende ifak jogi ko save mai pesa ma serikal osebedo kalalo yes. To mama na third term kende mama na third term kende koro king'iyo higni go tema kichako ne jogi chak free education en pesa mang'eny to gini ok nyal bet gimoro amora en gima chakre e ministry ama e migao mar somo kadok piny nyaka e county ama sub county level ok nyal bet ni director of education labda e county moro to nitie school mantie kamintie no ama e county no to school mingen maber onge ama nthindo onge school no to e system to ngiso nitie thinde school no matien jatelo mar education e county no ama sub county no ong'eyo maber gima dhi mbele kanyo to bora ne jatelo mar sub county oseng'eyo nyaka boss ne mane provincial ama mane national ng'en to school ni onge matien ma ka wachako e jatelo mar migao Julius Migosi nyaka piny e county director of education jogo onego ben take responsibility to dibedi ni en kaluwore kod seyo be momiyo ni nonro makama kore temo nikech nyisa ni ka ginyalo yango ni nitie nyithind jopuonjre manyawawa Agost maonge milion 1 gina system to ok nyal negi kama to bora ni gina system kama serikal nyaka ornigi pesa koro sani wajwa kono serikal poko oro pesa serikal leo moko tero pesa lakini kono kanti oro pesa jok ma ntendo maonge pesa na kadhi man mfuko mar jimoko matin jomoko ariya dek ema meu
to serikal to dhi ama nyithindo ma koro gwen yudo pesa to kar ok yud pesa. Kata kamano aparo ni nokang' makare ma bende migawo mochung' ne weche mag somo osechako. Taparo ni weche ma kamagi onego bed ni itime migepe mopogore opogore. Omenda nitiere buora malal, taxpayers money, osuru ma an in Julius ne Korom Gajwang' osebedo kata mana ka golo. Nikech koro odiochieng' manyoro Julius Ogamba min jatend migawo mochung' ne weche mag somo bende nolero ni head teachers jopuonj madongo 34 directors mag somo e sub counties kod apisas marago rang'iny mar somo e gwenge maromo 28 idhi kawnegi okang' mar chik. Mano dware kamano. Ten gino mara ni idhi kawnegi okang' mar chik mok ni imiyogi transfers kaka wasebedo kwaneno kitimo nobila moyud kod keth. Sana Manandi. Mana manya Korom Gajwang' wawere gima notenge Julius anno ka sa bende ringo. Kapo nono ni yiero kuon nya Korom Gajwang' ang'e ni kuon ten staple food mano ma pacho kae. Chal ka gima kuon ok dhi ng'wenyore maber mbele ka. Bando rumo. To joma nigi bando bende ok dwa chiwo bando ma kamagi ne dero mar piny mar piny ngima man NCPB mar mondo mi usgi. To oro bende nonyiswa ni leyo. Iluongo ni hoarding, jomoko temo kano bando mondo giusa koro bei osedhi malo kabisa. To koro iwacho ni gisani bende kilo 90 mano mar gund bando nya Korom Gajwang' ma bende ni uso e nengo mar siling 3,800 sani iuse mana siling 4,200 maka nyiso ni kapo nono ni jopur mantiere koda bando ok bi chiwo bando maka magi ne NCPB chaka gima kuon onya kata kala 5,000 biro bedo ka medore nyalo kata kala 5,000 mano gunia mar kilo 90 mano dia. Aya kopogore gi mano kapok wadhi gazeti mar The Standard nya Korom Gajwang' nitiere machinglo ite bara paga boro katun makamano Julius kaka pile wacho ni paja somo gi paja ndiko pogore ano kantiere ng'ato e lok mar dhot welcome to ODM to ng'ano bendo otamore loro akene nya Korom Gajwang' akene nene yo machal nade e ite mar 18 Julius nene yo machal nade anene ka gima ntie ng'ato toke kanyo morwako law mayelo ama maratong machal jo UDA chal na mana ker anyway. Kalo gima dwa temo biro ODM oburu gi ngiso ni bi ODM to Sifuna go lok wono kwadwari ODM. Ntie sura kanyo machal mar Sifuna. Giwacho no ano kwadwari ODM koro pod jokma sura gen koni kaka mar oburu wanga koni igi wang ngama go lok cha. En aparo nen mana katuna machunglo moro mar temo kelo ngero mar yuarok mantie e ODM to kaka ODM be ama UDA be temo sero ODM mondo gibed kama chielo coalition. Jama mantiere dhote makamano chal ka gima koro wacho ni wadino ni to jomoko gi to koro wuoro ni tudino nango enena welcome machiegni ODM to dhote bende dhote uloro ka oloro mo kenya kata mana nya Korom Gajwang' mani pongo gi wi kaluor koda chiedhande makoni kod kocha mosebedo ka mienjo e duond bura mar ODM. Sachelo seromo aparo ni wati gi gazeti mar The Standard nya Korom Gajwang' welo binani nokos chako donjo studio. The Standard nya Korom Gajwang' thor wach mare bende chal gi mano mar Daily Nation ginto gikete ni captured dibed ni otek ng'aka nya Korom Gajwang' taneno mana ka ji chamo mana kek Julius dibed ni ng'a otek ka yo sigano ni ama picha ni wacho gima otemo ochal mana ngero be chal ka gima ng'at mami ng'ato ko parano ka ker miyo buru kek chal ka koro ng'at mobedo captured ama ng'at mo capture ng'ato en mo mi chiemo chal ka gima ker o capture buru ama ker o capture part mar ODM mabedo led go buru kuro akiane na dier amo kena dier lakini nitie jok ma ywak ni kata kisomo oboke ni nitie iye ka nitie jotend ODM oko mawacho ni chal ka gima jatend ker ema temo kelo dhaw ama temo kelo pogruok e ODM lakini kata kamano nitie jok moko mabe wacho i ODM kanyo ni ker machon ema kelo pogruok koro akiane en ker masani ama ker machon ama gitemo manyo ODM mondo ng'ato dhi part ma ODM ne ng'ato dhi part ma ODM. To bende kisomo kata mna sigana makamanya Korom Gajwang' bathe kanyo ndik ni the result of the Ulster is reported mass exodus from the party mano mar duond bura mar ODM. Lakini hashtag go bende sebedo kineno jogo yoko ma bende osebedo karego gi hashtag moko ni dio akiane stango mar mondo mi goli duond bura mar ODM kapo nono ninja kanyo. Aparo mago osebedo to gin part mar siasa nitie jok ma wacho ni kapon jogi golo Sifuna kaka secretary general mar party then
onyalo dhi gi ji mang'eny sana supporters mowuok e Western Kenya. Kop king'iyo ODM osebedo ka en gi mbi kabisa e Nyanza gi Western Kenya gi parts mag coast kucho. Koro ji wacho ni kapo ni jogi golo Sifuna to Sifuna nyalo labda dhi ama nyalo wuok gi partner mar Western Kenya. Koro akia mano nyalo bet adier ama ok en adier, lakini mano gima jok ma neno siasa ni wacho kamano. Mana kama Nyakorom Gajwang' tipere neno kanyo ma apani en tipo machon Nyakorom Gajwang' iparo kinde ma bende jatend piny William Ruto namiyo Oburu Ginga ma en ogai mar ODM ni miye kek kanyo. Kata kamano nitiere quote moro kanyo mano mar Winnie Odinga jaod bura ma Yala. Ondike kanyo ni this fight in ODM is not about individual leaders. Yes. It's about the soul, virtues and values of ODM. I've said this over and over again. ODM is not an SPV. Special purpose vehicle. Special nango? Purpose vehicle. Mana kamano. Koro giwacho ni mogik Julius, aneno ka Willis chopo sa achiel bende oseromo. Ang'eyo ni en Valentine osechopo machiegni. Nitie sigana moro nation kama wacho ni sani Valentine karo ken mar ji ariyo moherre. Inyalo heri kendi, inyiew flower ni, inyiew cake, inyiew flower, inyiew lamoro maber. Mondo iheri won ok ni nyaka ng'ate ma orni bahasha ng'ato orni nini. Central Bank of Kenya be nyocha wacho ni flowers moko moloso go ni ka pesa moko moloso go flowers ka be aparo no konyowa kanyo odwoko pressure piny matin. Makori ni senyo ne ng'ata ngo Julius. Ngeni Valentine's be ni nudu ching makinya. Taneno ka What's your self love? Mana kamano. Agoni erokamano ahinya Julius kuom biro e nonro mar Gazet Okinyi ma kawuono. Erokamano. Kok manya Nyakorom Gajwang' dakika 4 tok sa achiel mar okinyi gi kanyo bende makelo e giko mar nonro mar Gazet. Akaw yo matin aduoge twak e chenro mano mar rupiny. Koro wang'iyo ane chal mar piny Kenya. Weche mopogore opogore ma bende osebedo katimore e juma ni. Kik idhi mabor, akaw yo matin.